Kapod wantiere mana ewi thoe Mashaka ole ni riwruoge mag tend kanise pachoka okwedo chenro mar piny owacho mar dwaro keto chenro mag gayo kendo tayo ute lamo e pachoka. Jodolo go kao kamano luoyo seyo kuom piny owacho kuom remri darita ma pachoka. Jodolo go manochopo e nyim komiti mar Senate manono thoe Mashaka hola owacho ni wach mar jadolo ma Coach Paul Mackenzie en mar njore kendo piny owacho onego kaone okang' mager mar chik. Riwruoge mag ute lamo kamotingo National Council of Churches of Kenya kod Evangelical Alliance of Kenya nochopo e nyim komiti mar Senate manono thoe Mashaka hola mondo winj pachgi ewi kaka piny owacho onego ta ute lamo e geng'o thoe kaka Mashaka hola. Jodolo go giduol achiel kata kamano kwedo chenro moro amora mar temo keto chike manyien kendo gayo ute lamo go kagiwacho ni mago biro kelo akwede kendo biro dhi ataro mar chike ma pachoka mochiwo thuolo ne oganda duto mondo lem kaka gidwaro. The deaths of persons whose bodies are being exhumed in Shakahola forest are a direct result of the failure of the criminal judicial system to deliver on its mandate. That there was massive security failure in preventing Shakahola massacre, and that the same government has lost the moral authority to investigate the matter. We call on the government to make deliberate effort to restore public trust, which has been massively eroded by the Shakahola massacre. Article 8 of the Constitution of Kenya 2010 provides that there should be no state religion. In keeping to the letter and spirit of this provision, we wish to raise a caution that regulation of religion by the government runs the risk of violation of this constitutional provision. The question of who will regulate and how the same will be done raises a number of issues. Elipot margi jodolo go bende owacho ni bedo ni thoth jo Kenya gin jo Kristo kendo nigi kuone magileme. Temo gayo ute lamo nyalo biro nyayo akwede ne ute lamo mamoko. This means that eventually a member of one religion will dictate the activities of another religion, thus affecting the freedom of the minority religions as well as the group that will probably refute the regulation for one reason or the other. Kane hotel ne gikod Senator Matana River Danson Mungatana mabende hotelo ne komitino ne dwaro ng'eyo kang' moro amora ma jodolo go nokao e kinde mane gineno ka achiel kuom gi Paul Mackenzie wuondo joge. Was he a member of any of these umbrella organizations that you represent? Was he a member of any? And if he was, what disciplinary or what peer action did you apply if he was a member? And assuming he wasn't a member, what other thing did you do that, or because we can't say, that is the police, but this is your member or a non-member but preaching the gospel in his own maybe wrong way. Did you take peer action, collective action? Wach ma jodolo go noduoko ni Mackenzie na ochako timo gige kilingling kane ok odwa riwore gi jowadgi. In the Christian faith, as it were, the Christian body is so much prescribed interdependence of members, and so relationships are strong and affirmed in the Christian faith. So if somebody is propagating a Christian faith and they promote isolation, it's a sign that the path may not be right. But however, for us, we cannot stop them because, Chair, we adopted a constitution that is fairly liberal in terms of the Bill of Rights. Jodolo go koro chiwo paro ne piny owacho mondo ne ni ute lamo duto mantiere pachoka oluwo chike mana kaka nitiere pende chike ma pachoka kendo ka gikwayo piny owacho mondo rid arita kwe ne oganda duto. Jatend migepe Musa